sigana no mabende owuok e county ma Kisumu kar dak ma Mamboleo waduogo miegodo mana bang' kinde machoka. Gisani en apisas mago kwach kich gi mago mag duol masolo suru pacho kamano KRA ondhiyo ndawa ma bandia manengo gi oyang ni romo shillings milion 7 e gwenge mag pipeline Nakuru East County ma Nakuru. Apisa go koro manyo weg ot mano yude boxi maromo 47 mamoro kamoro ne oting'o ndawa maromo 10,000 kachiel gi muri ma KRA ma bandia. Commissioner mar obila e Nakuru Leiford Kibara osingo chiwruok mar obila e rakore gi uso mag mwandu mabende okopuodhi e gwengego. The owner of this building here have been repackaging these cigarettes and then selling back to the Kenyan market. The cigarettes are meant for Uganda, DRC, Congo, and behind us we have 47 boxes that are packaged in 10,000. That is the small sticks, 10,000, and then like a packet of 20 cigarettes. The value for those cigarettes behind here is 7 million. And then we came across these fake KRA stamps that are worthy. They are worthy 2.4 million if they could have been genuine.